okang' manyime. Ka wadhi nyime ni bisobe e gwenge mag Nyanza ochako chenro mar lando kwe kod jiwo riwruok mag oganda e gwenge mag Nyanza tok yiero maduong' ma higa ni ka gikwayo jatend piny Kenya William Ruto mondo otine oganda jo Kenya duto maonge akwede. George Juma ne ochopo alamno. Romoni mar alam mane oba gwego mag Rongo mane ochope kod jotend kanisni ma opogore opogore gwengego mag Nyanza thoro mare maduong' ne en mano ero mar lando kwe kaachiel kod achiel mar oganda e gwego mag Nyanza. Emomiyo gima duong' ahinya ni walamo mondo Nyasaye oriwwa gi jotelo gi josiasa kaachiel gi jotich Nyasaye mopogore opogore. To walam ne piny mondo Nyasaye okel kwe e piny. Mae kenjewa mwadakie, mwadwarie kwe ma ok odwa koko moro. Peace goes with justice. Peace goes with love. Actually, peace goes with a lot of things. It also goes with development. Jotend kanisni giwacho ni riwruok mar oganda e gwego mag Nyanza kaachiel kod Kenya duto e tok yiero maduong'ni ema koro duong' ka bende ikwa jatend piny Kenya William Ruto ni koro be jatelono mariwo oganda duto. Jore ong'e noting'o Kenya e lwete. Sama opogo ji lemo kata ochiwo ministers kata leaders mathoth mag sirkal go, kik koro ong'i ni oganda ni ne ok ogochone, oganda ni ne ogochona. Telo mar Kenya masani ni otine ji gi chuny achiel koriwo jo Kenya te. Nikech jowa kamoro amora ma joma nyicha ne ok ogochone kata joma ok ogochone gin taxpayers mag Kenya. Gin joma golo osuru ne Kenya ka. Omiyo sama koro otiyo, oti koriwo chuny jopiny te maonge lokruok moro. Ne oganda ni ok nogona kura kata oganda nogochona kura. Giwacho ni jatelo moro amora ma oseyier e piny Kenya koro nyaka ti ne oganda duto maonge kweda moro amora. We saw the other time bishops, many bishops were called in State House and they aired some of serious issues concerning the gospel. This part of our nation, we also have issues that we want the government to tackle. And we are waiting to see the president call all the churches. We are also waiting to see the embracement that we have seen in other counties. Kendo joma nyocha opingi ber iher moloyo joma kata nyocha oheri. Jotend kanisni gi bende wacho ni sechego ma jatend piny Kenya koro keto lokruok e migepe ma opogore opogore, jogo mane otiyo makare e kind tend jatend piny Kenya machon Uhuru Kenyatta koro onego mi thuolo mar dhi nyime kod tich. To man gi chuny mar riwo ji, teno ji, ok ni kidonjo to kata joma nyotiyo maber e sirkal nigolo. Kane ni an, nitie jomoko manyo ministers mabeyo ma ok ber gamula. Bende komachielo jotend kanisni gi ne owacho ni koro gisiro lokruok e duolno mochung' ne yiero e pacho kae. Ineno yo machalo kamano ber, lakini waweye ne jo makedo ne piny mondo otim manero. To wan kaka Nyasaye, onge ng'ama nyalo loko piny maloyo Yesu wuod Nyasaye. Constitution oseloki, chike oseloki e Kenya kama opogore opogore, to pok okelonwa kwe ma adequate. Jotend kanisni gi wacho ni ging'eyo ni oganda mathoth noyudo hinyruok e chunygi kaluwore kod yiero maduong' mane otim higani. Kata kamano kwayo margi en ni oganda koro obed kod riwruok kaachiel kod kwe. George Juma, Ramogi TV, Migori.